Ramogi TV thuolo ni koro ni mondo wachaka ni twak marwa gi wendo na mabende en udlo se donjo ka nitire jal moro ngisa ni Mosta Wuda Sega koro aparo ni nyiso ni ma Wuda Sega mungira ahinya iluongo ni Omondi president mar weche mag comedy e pinje mag Afrika keni sani koro sengado donjo world wachigni eri kamana ina wadwa yes amor ka chopo ka erokamano kuom luonga wadwa Eriko anno ka keni gimidire simu no chal gi gima wawuoyeni Eriko ji penjore ni to Eriko mondi wang'eyo gi weche mag comedy weche mag miyo ji nyiero weche mag lombo ji kuonde mag chokruok kata kuonde mag tuke nyasi kaachiel gi gima kamano to wang' ni Eriko mondi udwa bedo mang'eny ahinya e ndara odhuro e ndara mara ni Eriko mondi otwere gi nyororo e dhood bura mara ni Eriko mondi odhi oting'o mogo ang'o matimore piny rach to piny ok ber to ji hinyore ahinya to ok en sa nyiero nitie sa liel to nitie sa liel wan gi liel ji hinyore to ji nindo kech gik ma basic kaka ot ma ji dake udi ji olori to sama wuotho e ndara to ji gona mbaka gi eri konya gi sling chopo kuma koro ingena naonge shida ka ng'ato ng'isa ni bwana konya gi sling 100 anyiewe kata wanyanya nyithindo gi kinidi kech mano kawaida to sama mama gocho na to ng'isa ni konya gi sling 100 kech koro chopo kar wich kuot nyithindo salalo osenindo nini kech ndala riyo kola ng'ini odhi e next level to anya sayo mia duol to mia platform tasemi odi nyiero bwana for ignedia para gauchiel in bwana in kanya 2-3 nin kanya na nyiero bwana penji owadwa sani bwana in anchor in the biggest TV station in Eastern Central to 2-3 nin kanya 2-3 wacha di nine primary Tu tri no kapur ane primary. Ni tana mi dinero bwana. Ena die. Churchill ndongo ko nyoro mokoda 208. O professional chako 208. 16 years. Oromo. Katibe do ninti primary, ti woke di high school. You woke high school di college. Sani nti TV. Inyalo to kende primary. Do macha pattern. Koro nyero serumo. Sani okwa nyeri bwana. It's not a laughing matter. Jo wasunge wacho nongo. It is not a laughing. Ji inyore bwana. Magi maini wuone miwacho ni kora weyo weche mag nyiero kando Omondi kinyo toka okibiyudo ng'ato onge ma oken siasa. I'm not part of any political outfit. Jomoko penjore jomoko paro ni samoro di pono nitiere gimoro midware siasa kama omiyo kori temo dhiro jogi mondo pod ni e lemo ipoto ne ngalemo. I'm the most followed word wa bwana kora chak Achak ngiso nyasai umia platform. I have 11 million people here. Maka tweet ka maka Instagram ka or Facebook to nene. Nyasai umia dual bwana. I don't need anyone behind me. I don't need any favor from anyone. 16 years gase loso gimanya chamo ginyitinda ka kendo kata gichiega moro. I have everything I need. I don't need to kocho nyaka dhi e parliament. Tonge gimakwani ngato mondo nini ondusnae. Ana miamo wabiri kumondi ankari. Ka make sure no kadi mandamano kata kadi parliament ani na maber ta chimo maber nyaka bed nyaka ti lakini sanie ji inyore bwana stima mineno ni obed stima luxury chiemo luxury ot shelter luxury kin go to kodi chacha la mudosi nikichamo kuon ai to minister bwana biro bwana e TV to ngiso wani mondo kikwa cham kuon ni mogonge wadake piny mani. That is a staple food. Ijaluo bwana. Wanjo kanya nambwana kuon ema wang'eyo. Ochela kwa cham kata jo wete wa jo bando. Okinya ngiswa ni ati kakuka mogonge to chamuri nini. Erikido tamo nyaka karango. Nyaka mogo dog piny, to nyaka mafuta dog piny, to nyaka stima dog piny, nyaka college fee dog piny, nyaka help wogi. Nkech jogi kono gichungo kinyi mang'ich to million 800 bwana gigolo ni ginyego mtoka to the same day giwacho ni onge help banje thindo ma mila bwana to ono digo koko poka chako
to lamdoro Nyasaye. Adwa go nduru every day for 14 days. Korini in idwa maki pile pile Adwa ka one fortnight, 14 days. Adonyo na kejimbo na chimo sana ketaji dero mbele ka. Ichimo chut mbele pek. Kuna sema achoma tina chimo pile pile. Gimadwa chako ka wadwa. Adwa ka 14 days. Yes. Main work teach nyaka work teach. Kendo work nyaka non stop. Idi kanye, iwuok idhi kanye sami ngeni jogitia buogo bwana. Gitamo baba donjo town ke ngeni baba kiny di mandamana kichi otoria an kodi okangisgi. Iluor ne kiwacho kata ginyalo fwenyo. Chima na wacho na dimio ji mogo donga do gigenga okameji mogo. Mogo miwacho ni chiwo ka, ing'iewo gi pesa ni. Pesa na. Kate mungiso serikal ni ka iri Omondi kijana matin. The little man go nyalo miyo joma mine. To win kaka serikal, you can do better. Ano na miji mogo, ginde ko ngiso jo cham chele. Bro, that is our staple food. Chal nga mangiso ja China no cham kuon. Gichamo mchele. Mogo. Bwana gimoro koseto kumogo. Ugali kuon is a Kenyan staple food. It is a requirement in every Kenyan household. Eriko Omondi nitiere chike od bura. Moyiene japiny moro amora tero ng'ur mare miluongo ni public petition. Japiny moro amora nyalo tero ng'ur mare od bura. Ma yude masome ni japiny Eriko Omondi nyiso jo od bura ni odwaro ni mondo chik ni los kama mondo konyo oganda jo Kenya kama. Ang'o momiyo inok idwa tiyo gi weche mag live chike? Idhi e od bura mar parliament. Parliament dogi mag nego ji. Parliament mane ngisa od bura mane bwana. Joka dong discuss gi bwana. Time bwana okatwa winjo wach politician. Kata chiel giling thi. To jinyore. To joma loso to winjo waneno gi. To sano wamiyo gi yellow card. To kwa tingo red card kama to nyaka gite. Wang neno gi kwa muofu. Ko kilos ti ling to neni. Od bura no yuayo wach to jitho. Magi ma agent bwana. Ininya binya bet for 4 days ko kichiemo. Ntie joma bet modho pi bwana strungi to nindo. Od bura mani. Mr. Speaker sanya kasadi. Gisude gimtokni madongo. Okwadua bwana. What is street? What is state house? To watero ne Ruto gigi. Magi gikma emergency. We can't take it to parliament. Wakibikonyo. Angeo bwana. Once we've seen the patterns, we've seen the traditions and the cultures of the parliament. Wakibikonyo. No, nikoro in motion. Nikoro obedo bill. Koro obedo signed into law. Nyakasa adito minetho. Nyitindo tho. Gini, gik mowegi, mwagoe mbaka gi. Gin gik mamulo ngima dhano achiel kachiel. Achiel kachiel Erik. Yes. Ini wuon, aneno ka nitiere ojende moko mabende samoro ibedo godo. Sama nudhi e od bura, manudhi e ndara, paya mar Parliament Road, munubedo kacha. Nitiere joma go gilach manolonyore, to gi luyo chamo jogo, nigolo gi kanye. Maka jo, kaka wacho joma go gilach, mako jande, manigi nguvu. Koro ngeni, jipenya to dak kewacho ni kechkaji, dak idhi gi joma kechkaji. Mane penyo manada penyo, yango mo niero jok mungiro ma iwacho ni agogi gwecho jomane gi mas gwende. Ne wadhi lweny bwana. Nikech ing'eni ya, in kaka in gi nyathi. Donge. Nyathini ka ng'ato kwinyo. Inyalo ng'ise ni ng'ama duong' ma brom kodi. To nyathini tin, inyalo ng'ise ni gori kode. Do nyaka keep defend nyathi. Koro joma kech kayo ok wadwa kelo gi chieng' e dier ndara. To kech kagi. Wa fight for gain the weak, the voiceless. Koro na manyo chuo mako chunga chacha to pale wacho hey wabiro lweny bwana. Gin gik moko dimi kete line mari midwa dhi rakori goro. Nise wacho ni bech mogo, iwacho bech mafuta, iwacho weche mag somo mar help. Gin ang'o gini miketo midwa ni kawuoke ma nikech gigi samoro ok nyadok piny dichiel te. Samoro moge mokungo dok piny. Kata mafuta mokungo dok piny. Gin gik mage mikete ni kawuoke matadhie aneno ni magi nyaka timre. Gin thuolo maromo nade miparo ni gigi dhi timore. Gini duong. Gini te is a journey to elevate poverty, which is a possibility.
Ma en vicious sako wadwa. Government after government. Ngamadonje telo utoendelea. Gini no chako chon. Ojende unge teach. Ineno? Jitagore. Ene na so wacho ni wastope sani. Kech ntie generations a dick. Ntie generations manogolo wa independence 1963. Otelo wa mwalo nyaka 1978 mamu ikoro kawecha. Mano wa first generation, the independence generation, freedom fighter generation, Kenyatta gini, Ogingo Dinga, Uchinga Neko, mano first generation. Second generation kumamu ikaweni. Inen? Nyaka sana. Kumamu ikawe tu tuele mwalo nyaka Kibaki. Nyaka mi Uhuru. Nyaka sana. That second, orumo. Toruto engat na mugiko. Otim ignia beach kata par kodwaro lakini mane de gitimo last lap generation orumo wadwa kijande ma chal kodi ma cow leadership get thon kijande gin what percentage gitone Eriko ma donge dikelo hinyruok donge hinyore bwana sani ko jichiemo jinigi kech bwana ngama kech kayo onge aibu. That's a Luo proverb. Jakech onge which quote. Jogi kitem juma bana giwinju wa bwana sama there's still time. Apenji jama sama ne musungo biro ka Orlando ne dio no chupu kuma jisare. Ekwa ka pinyi Kenya ka. Chuono di nini bwana. Kata mama wacho. Shall take it by force. Wakwa yogi. Lakini kata okune wadi moro anything but even naturally nature jogi dhi to ka jali tieko to kijano chak pangre sani kawuono chungni ni temo chweyo jende mondo ikrene telo yuda wadwa to ujende gikre 2027 ang'o momiyo Omondi chungni ni iko mano jende ne telo mamalo pok waneno kidhi kata mane korwe kuchi wach ni wadwaro ni mondo mudonje telo ma counties gi telo mag MCAs kamano wadwa ni ginyocha KMCA ka kijana kijende new generation. You cannot do the same thing and accept different results. From MCA kijende, MP ojende, women rep ojende, president ojana. Ma last lap ma jogi. To kwa donjo new generation with a new thinking. Ma loko pain. Ma 2023 bwana must we be a third world country? Kwani ondike kamoro nini ochuno ni ondike mumaka scripture moro kata kamoro alone ni African country must be third world. Nejo Rwanda. A new thinking. Jogi think the same. Gite. Thinking the same. Paro machalre kowuok chien kama ne wacha ka jibiro nyaka kama koro ji ochope. Kaka ji ochope no. Eriko paro mane mi paro ni ojende dibiro kodo kata rowere gi dibiro kodo manyien. Ang'o ma idhi tim manyien edwaro mar kelo lokruok mar paro. Mano e kuma ko Omondi. Eriko Tieno wuod Omondi ja Ugenya donje koro. That is where I come in wadwa. To adwa go koko Kenya ka lamna uru. Mane kuma kora donje. Ineno Kenya kantie pesa mathoth. Kenya kantie resources mang'eny. Lakini malo kuche maji chamogi through corruption. Years after years. Pesa mag yude. Sani ngonge help bwana. Kwani kia? Help unge. Ni help ginango. Gin broke. Lakini 8 or 2 million. Tommy. Mudavadi mtoka unge mtoka yawa. Ankata Amerika ngi mtoka. Musalia Mudavadi unge mtoka. 230 million. Musalia Mudavadi. Monyu walagi kawungi MP Sabati. Na modake unge mtoka. Nyamburko 203 million wadwa mila pesa no weka kando 8 or 2 million ni koroni ti school unge help lakini nyom tok ni mag Mudavadi maigi malit nyomo lit kaliel to wachunge mane new generation kadonjo to wagolo corruption wagolo poverty kech pesa nitie to kwa kuchunya kwa azonge pesa nitie tuka nicha niso jini bwana king you from the president all the way to MC, all of them gichop jelo fario. Gichop jelo fario. Nano kiwacho ni kikutugi nyithindi ji.
Wetu ngimo gi siasa. Lakini gichopela lakini jo Kenya gin million prabich gabi. Omondi wacho ni okidwar siasa kendo winjo ja siasa mora to kati nyiso ni gimong'iyo ken lokruok mabende gin mana die kombe mag siasa ang'o mudhi biro go manyien siasa mbaya maisha mbaya sani wan gi siasa marach to onge koko gi change gini we must have a complete revolution what that means ni parliament wadi waluoke wago duster wajuweyo yote from top to bottom wakawo jo manyien yes. But there are still politicians. Nitiere jok moko matindo ma wantie yi waka Eriko Omondi nitiere jok moko ma samori wuotho godo mudhi godo naraka. Ma ng'at ma oparo ni onyalo bedo kaka en nie od bura sani. Koro kodhi osumo paro mar ng'ate dong pod kona gi nyalo mana bedo. One gi time. One ma 2 or 3. Wadwa pange mayom. Wadwa pange mos. Jok mo wadwa call upon young people to start thinking ka leaders kawuono. You know, kocha gini mwalo kucha. To wacha ko train. Where's the problem? Here's the problem. Where's the change? Here's the change. So we're going to be the change that we want. Niketi nyetewa. All right. Koro wan gi time mangen. To wangiso yude ni chung. Chak par ni ka leader. To wabo supporti. Kichung MCA. To supporti. Kichung MP. Ngecho wanon gikura. Eriko Omondi. An wasom ni ote mokari adek. Som na ote wad. Ng'ato penjo ni CV mane omaki kitero e State House. Ne gin CV adi to ne gin mag ng'agi ni. CV ka ne gin million adek. 1,800 gi 75. Mago joma ne onge gi tich. Jomoro kwayo. Mondo giyud tich achiel koso ne tije mang'eny. Mago joma different CVs. Okay. Chima ne omaka mokwongo cha. Yes. Okay, kota wacho ni watero CVs warum. To aneno ka jioro CVs manya ka Budalangi. Jomoro CV kwa Mandera. Jomoko wa Likoni. Jomoko wa Mombasa. To magi jomonge pesa onge tich. Okinyange sokendi biuru town wadi State House. Wacho ni orna to gioro te. No miyo gi number. Te print. Ta print gi. Digi no dongi ni police kwa magi. Eriko Omondi okwayo ni dipog mogo North Rift kama bandits kele injruok mondi dipog mogo no jode jairo ajamba ne chalga nyamba na wacho ni ayie kode ahinya wabiro sire lwedo kendo med mana dhi nyime kama mako no en adiri makende ni piny to tek dwaro jomochung motegno koro mogo ni to watere ni joma are most needy moko ni Islam kata notice no wapare ingen pod wongo maso eka wachako lakini Nyasaye ok nindi koro wachaka mos gi man gocha kanya mara matin lakini obro chopo okay obro chopo the whole of Kenya magi makuri keto ne Ramogi ang'eni ka kiwuok ka kamba wuoka penjo biro bedo ni iduoko Omondi eri karango mawuodo Kenya ni mondo nyiswa ni to kama no chake cha ochopo kanye to sechopo e kiwango mane yena mondo watiek twak marwa gi kanyo ang'eni mbe ntiere gik moko winjo venere ngede temo hamana morna maduong' ahinya ni iyudo thuolo mar biro Ramogi TV abro duogo kendo ibiro duogo isingo ni Ramogi nyaka waduoge to wamiyo ji progress sawa donge erokamano nya ma Eriko Omondi Ramogi winjo kaka wacho president mar comedy e piny mangima Africa pok wadhi piny mangima Africa Ramogi to wacho ni nitiere kinde mag miyo ji nyiero gi kinde makoro ji ng'iye gik ma ongirore manyalo loko ngimagi wacho ni mane sani emomiyo noluonge ka wacho ni onge jasesa moro amora madhiro gik motemo nyisogi onyiso kien kich oneno lit ma oganda kale lit ma joma tindo kale yiena mondo wayuegi kanyo Ramogi ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya e wechewa manyien mag oimore kik idhi mabor nyingen George Bati